Bas, adwa miyou sigand guok gi diel kod rombo. Gimomiyo guok ok dwar gari, diel be ok dwar gari, to rombo be ok dwar gari. Chakruok piny, kane pok piny obedo piny, dhano ne pod onge. Gari moro ne nitiere mane a kumoro ni Sori nyaka Migori, to kendo a Migori nyaka Sori. To niriembe mana gi domestic animal to gi wild animal. Koro gari ni niriembo gi sibuor. To guok gi diel noidho gari ni. To ka guok saidho gari ni, to chon a Migori nyaka Sori ne 50. Guok oidho gari, diel boidho gari, rombo boidho gari. Ka gisegik Sori, to guok ochulo siling 100, to kondakto koni oonge gi change. To diel to wacho ni en oonge pesa. To rombo to wacho ni odhi oom pesa, okel ne kondakta. To kondakta wiye nodhi obiro marach, ok odwoko ne guok 50 bob ne. Mane momiyo guok koneno gari to lawo, nikech pod olawo kondakta mondo miye 50 bob manodhigo. Diel to ringo gari koneno, nikech owe ni kondakta nyalo kwaye siling 50 mar fare. Rombo to wich kuot nomako, makopondo neno gari kabiro, tineno kochwo wiye piny ni mondo gari okuong okal kok oting' wiye. Owe ni kondakta dhi bandhe 50 bob. Koro mane kaka ne story